Pasta moro e kaunti ma Migori bende koro jiwo Josiasa otim siasa e yor Kuwe ahinya e kinde gieki ma bende ndalo yiero medo mana kayo machiegni. Pasta Margaret Mwabe ma bende en jaod Philip Ogwari Mwabe ma ochung' laro kom gavana ma kaunti ma Migori owacho ni lweny ma jamuoch ga e kinde mag yiero e kinde johera mag Josiasa kelo ga chiedh nade mathoth ne oganda e pacho kaini. Koloso bang' romo kod jotelo Masuna West, Pasta Mwabe owacho ni lweny mosenenore e yiero mokalo kidek nenore kendo poni Josiasa biro dhi nyime kod timo campaigns mago eko mag koko. Okwa Josiasa owek tiyo marach kod rewere e weche mag timo siasa e kor gwenge ma pacho ka. Kudok as ambassadors nyaka ting' mana gima timore e pinygi. Ka piny ruodhwa ok dwar kidi kata panga, ok wadhi tiyo gi panga kata kidi. Nikech samidhi nego nyathi ng'ato to ato nyithinda ni Nairobi. It will come back to me ni jowinwa. Remo na no remo. That's my stand. Ni nego nyathi ng'ato to nyathi Mwabe gi Mrs. Mwabe odong' ka ngima. So we have to be very careful. Kamwa koja kamwabe dwaro peace in their campaign, just give me peace. Kadongo kane makungo do. Nyis ji gik ma Mwabe dhi timo. Mane momiyo wa ori oko. Okwa ori mondo idhi wach richo mar ng'ato. In dhi wach mana gik ma Mwabe owuok mondo tim ne ji. Kik idhi sok ng'ato ni we will reveal them. No. We are not for that. Ka ng'ato timo richo mano richo ne. You go and stand before the public with the manifesto ya Dr. Mwabe. Mine uyege wacho. Okwadwar chwero remo. Nikech iti chwere, tato biro luwo bang'a nyaka nyikwaya. Dongu winjo kiwacho ni ng'ane ni notimo kama ni luwe. No way. So this time, the politician before you is a bit different. I don't want to blood my hands. One kaka joluo, samoro watero joma ok miwa the result nikech wang'iyo pesa. Ka watero ng'ato ni en gi pesa, kato kiny to onge industry mogeronwa, wabiro ae ni rach. Ka watero ng'ato ni en gi pesa, to kiny to onge development e county kaeri, wabiro ae ni rach. Kadang waket our hands together. We can even pull our resources together and put our county in a right position. Angeni mano tek nikech samoro waneno ni kocha iole pesa. But let me tell you, for change to come, in koda nyaka wadhi ofukewa. Onge ng'ama nyalo sponsor the entire county ka ok kwalo. Nuko nani daktari udware nikech poko kwalo. Dong. Onge ng'ama nyalo campaign must succeed in the entire county if he has not stolen from somewhere. Angeni uling, but our stand is you and me must contribute towards the campaign of Migori County for Migori to have a change. We are going to put our hands together. Our soul to support our campaigns. Nikech Luoland kaeri, ng'ato nyalo bira ma ng'ato jikia kata kumoae, to ni en gi pesa, itere to kiny wayuak. Donge timore kamano? Ok wadwar yuak. Wadwa ng'iyo ni to who is there to lead us? What does it have economically? Yeah? Academically? And even spiritually.